Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oganda manoyudo hinyruok kod anyuola joma nolalo ngimagi e muoch miruti mar higa 1998 koro kwedo wach mawachore ni piny owacho ma Amerika nosechulogi tok masirano. Kane giloso gi jofwambo, oganda go wacho ni piny owacho ma Amerika nochulo mana joma nitie apis mbete mar Amerika e pachoka to ma ok gin mani muoch miruti no jukogi ka gintiere e yoregi. Giduol achiel kitayogi kod okil mawuok e piny Amerika mano Philip Mussolini, oganda go koro kwayo piny owacho kod oganda ma pachoka mondo okonygi e kwayo piny owacho mar Amerika omigi ratichgi. Simfros Okinda nigi mathoth. E okang' machielo, oganda mane muoch miruti loko ngimagi e yor hinyruok, tuoche kod wito joggi owuok oko mar dwaro chudo margi kuom piny owacho mar Amerika. Kaluwore kod muoch miruti apis mbetre mar Amerika e pachoka manotimore higa 1998. Kane otelnegi kod okil Philip Mussolini, Laktar Ramona Tasco, Caroline Kavindu e kind jotelo mamoko, oganda ga obona apis mbetre mar Amerika e pachoka mondo gol ranyisi manyiso ni ne osechulgi. And I want to challenge the embassy of America. If truly they paid the people they are saying that they paid, apart from the people who are working inside their embassy, let them account for those people, give us the names of the people they compensated. Oganda go wacho ni ngima magidago sani en kaluwore kod tich matek magiseketo mar bero ngimagi ma ok chudo mawuok e piny owacho mar Amerika. I work with the government. But this does not mean that by working so hard myself, I have been compensated. When people see sometimes I'm putting a suit, maybe one suit, but I wash it whenever I come to a press conference. So people imagine that this guy has many suits that look the same. Tim swaseta gore gi tuoche mang'eny joma nohinyore kaka nahinyora bada makora chwich tienda gi wanga mokora chwich gigo ka osetaga ahinya. Most people think that I've been compensated. I want to make it clear, nobody has ever compensated me. Nobody has ever given me any money because I'm a victim. Okil Philip Mussolini mar kambi mar okine mar Mussolini and Diesel mosebedo ka yware gi burani wacho ni onge chudo moro amora ma joge oseyudo kata obedo ni gisetemo mar kwayo piny owacho mar Amerika mondo kedne ratich oganda go. That we spent 14 years in a federal court in Washington ascertaining what the compensation should be, and that number for compensatory damages was $5 million. So if any of the members of the consortium has that $5 million, they should let me know. They don't. I'm going to ask them now if they're prepared to say to the media here that they haven't received compensation to this date and they're 24 years waiting. Wenge duto koro chomo piny Amerika e dwe mar 9 ka komiti mar Senate biro dhi romo gi jowadgi ma Amerika mondo giyie gi los chik ma yiene jo Kenya bende omi chudo ma piny Amerika noseketo thenge ne joma nohinyore e masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Governor Mawasin Gishu Jonathan B.